No samoro lich mapod kwa neno. Victor, gima kendo ochako mora e yiero ni kata e to makoro wanene e IBC ni en kungruok mar DCI. DCI en bado bila ma timo nonro e weche mag njore pacho kae. En sirikal. Koro ka DCI ne okuongo mako welo mane wa Venezuela ka gi mashinde mane gin godo. Ma king'iyo affidavit mar ma DCI kelo, to DCI owuon ma en piny owacho ema koro wachonwa ni gigi ne ok otimore e yo makare. Koro penjo ma ipenjori kae ni to dine bedi ni jalup ker mane oland kaka ker dincha be ni piny owacho sire, bende dine DCI owachonwa gik makoro giwachogi. Koro mano nyisi ni kata mana kuo mar ombulu kare nyalore ahinya ahinya ka dipo ni ng'ama ikwalo neni otenore gi piny owacho. Koro mano nyisi ni dincha migosi Raila Odinga nja ne dwaro kwalo ombulu, to nekech ne otenore gi piny owacho ne nyalo bedo ne mayot mar kwalo ombulu. Mae momiyo nyaka sama ni dwaro mondo 2017 mondo ne yawo servers ka ne ok nyalo yawo gi nekech jogi no otenore gi piny owacho. Koro miyo Victor, bedo ni wan gi bura nie doho, wadhi neno gik mathoth ma samoro biro nyalo konyowa thiedho tuo mosebet ka chando weche mag yiero pacho ka. Nekech ing'eyo ni seche ma yiero, weche mag yiero ochochni, kizungu wacho ga ni telo mar piny chalo gi ng'at motelo ne. Nekech yiero ni onego bed ni miyo wa jotelo makare, jotelo ma